Nyakwara Mogejwang igani mar 2025 piny Kenya nondiko historia manyien. Historia e sekta mar somo mano kane jopuonjre maromo 1.3 nobet piny kendo ndiko penj mano mar KJSEA. Main penj mago mag jo junior secondary. Nyakwara Mogejwang gibedo kanyo ka gitimo penj kendo giko juma mokalo duoko gi ne wuok. Gin duoko ma opogore kod duoko moko mosebedo kigolo kinde mokalo. Nimar ne nyayudo ka japuonjre oting' malo e gok iringo kode obawne gik mopogore dende manyilni moko bende obetnegi oboke jonyuolo ka oboke kod yiende okete nyim school bus kendo giringo ka gimoro ahinya gi duoko manilando mano kit somo machon mano mar 844. Sani nitiere ma iluongo ni CBE e CBC kaka ing'eye. Sani nitiere thuolo machielo mar timo penj to ken penj mata miwacho ni penj gigo te misebedo kitimo mana dichiel kaka KCPE oyo kae inywando gi duto are ni chak sombi mano e skuno mar primary mitieko midonjo nyaka e junior secondary kae tipenji koro niero ginang'o gini miseyudo to penj gi e kinde machon jogo mane otimo penj no mano mar KCPE ne timo mana subjects 5 kata 6 awach na 6 ka gintiere kacha kimedo nyaka mano somo no mar dini sani ne gin kacha 9 kama gintiere Nyakwara Mogejwang gisebedo yo machal nade kawuono ntiere gi mor mar bedo kae kod welo mabiro ratwak godo ka achiel okinyi ma kawuono wabed kod ng'eyo ni to ka wanono duoko gi nochopo kama gintieni e yo machal nade kawuono ka ng'ami gi thuolo mar mondo mi gimoswa okinyi ma kawuono ma ntie kodgi ka achiel e studio mar mondo mi wachak twak kodgi. An gi mor mar bedo gi japuonjre mar timo penj mano mar KJSEA kendo ntie kode ka achiel nyinge John Favor ang'o moswa achiel biro nyalo konowa max mage mago mano yudo ka podi nitiere max sani en mana EE chon en AA jomo yudo A okalo sani jomo okalo yudo mana E oro kaka piny de lokre piyo Nyakwara Mogejwang Favor wantie kodi kar kae oyawre machiegni Ramogi TV. Oyawre nyinga en John Favor asomo e school mag Dominion Model School Ndiwa. Penj ne chal nade? Chal maber. Ayudo EE exceeding expectation 2 ochal ka A minor. Erokamano ahinya kendo machiegni ai kono kanyo kaka no chal iwacho ni kano ber ahinya to ikete kama chal nade EE2 EE1 bede ni ka moko bede ntiere mochopo NME koso meeting jokma meet expectation kamano. Nyakwara Mogejwang ntie ka kod Tabitha Keta agina yude yo makare mabende en janyuol mano ma John Favor kwan kod studio kar kae oyawre kendo machiegni oyawre Cleophas amor ahinya kuom bet kawuono e Ramogi Radio. An nyinga en Tabitha Keta an min Favor. Yes kamano koro ibete TV ibete Ramogi TV radio kota ang'o kowi kotieko twak kae mondo idhi ne kama radio ntie bende achiel machiegni ahinya gin ang'e kono kaka ikruok bende nobedo achiel kama chielo Nyakwara Mogejwang ntiere kae kod Thomas Agutu ma en jalony e weche mag somo kendo jaket mwandu e sekta mar somo kinyi ma kawuono wantiere kode kae oyawre kendo machiegni. Oyawre uru Nyakwara Mogi ndago erokamano mar duogo TV station mar Ramogi ka mondo wachak wapuonjre kata kaka waneno gik manyo timore e penj maduong' mar JKSEA. En penj manyo pod parents nyaka sani pod wuoro ahinya to wagone Nyasaye erokamano. Mae momiyo abiro ka an wuod Asembo Kabondo kendo director mar Nyogaya Foundation ma bende invest e sector mar education achiel kuom gi Dominion Model School. Erokamano. Weche gi thoth ahinya tageni mokwongo wawinja mokwongo kuom japuonjre manotimo penj nochal nade une pioneer class mano mag jo junior secondary kendo koro sani ne mochomo senior nochal nade ang'eni kinde ma in e school ikruok gi duto machalo kama muchopo kama untieni makoro sero duoko safar ni osebedo nade? Mokwongo adwago ni Nyasaye erokamano kuom chopo kuma chopo ni en Nyasaye kende monyalo mi chopo ka and the success he gave me koro kaka ikora karito penj ma KJSEA gik machiel matimo asomo matek. Ineno sami somo matek okisomo matek kende ati ikawo subject achiel topic 1 to the last kamano
isomo gi plan gik miluongo ni reading strategy. Koro ikawo bugi mag subject midwa somo, for example integrated science, ikawo topic achiel, inyalo kawo biology, idhi gi book midhi ndiko short notes, koro isomo mos kasti ndiko the key points e book mi ndiko short notes, so that the time you'll be revising inakuwa rahisi. Ariyo, gotieno kanindi ineno okinind nang'o iwacho nindo en part mar development maber mar akili. Mano gik japuonjo nyisa. Koro asomo nyaka japuonjo biro, boarding master obiro onena ka pod asomo, nyisa favor dhi nindi, hiyo ingine you'll do it tomorrow. Yeah. Kamane kaka nobedo iwacho ni en safar moro ma oketi e somo moro mapek ahinya. Min Favor ntiere kodi kar kae kendo iseneno kit safar mubedo godo e wuodhe mano mar primary mochopo kama itie masane duoko mare mabende en moro maber ahinya, kendo kawacho ni skul en machiel kuom jopuonjre man malo, kendo namba achiel e skul no ka yude makare. In ni yombo e wuoyi gi nyiri te mane ni skul no. Iwacho ni mano kama intiere. Preparation mar Favor ne chal nade korka kori kaka janyuol, sir support mabende sebedo kechiwo? Mokwongo anyalo wacho ni aduoko Nyasaye erokamano, because kineno ka nyathi chak skul machop kama ochopie to pod ongima. There are many parents ma kata nitie moko motimo kata form 4 tinwang'o ni nyathi onwang'o accident motho, but mokwongo anyalo duoko Nyasaye erokamano nikech bet ma Favor kae sani. Onyalo bedo ni otimo penjo and is no more, but he's still alive. Aduoko Nyasaye erokamano. And then the foundation ma wamiyo nyithindogi, ka skul ma nitie ni Dominion Model School en skul ma foundation ne ber ahinya, tin foundation ma Nyasaye. Nyathi nyalo bedo ni ber, lakini kamitere to timbe moko magalagala kosedhi moriwre gi nyithindo moko go to miyo be okawo timbego to bet go. But aduoko Nyasaye erokamano nikech Dominion Model School ni en skul ma giluoro Nyasaye, to Nyasaye ni foundation gi. To gimoro amora mwatimo e ngimawa ka wele lwet Nyasaye, Nyasaye takes over. And I want to thank God nikech I've seen it. Aneno Nyasaye katimo, kata nyathi be amor sana nikech as a parent gi skul ma intie omiyo otimo gimotimo ni kawuono. Yes. Erokamano ahinya kendo kuom chopo kendo sir mabende osebedo kar kae. En sekta mar somo kendo waneno kae thuolo mokwongo ka piny ni itimo, Director Thomas Agutu, inene yo machal nade kit ikruok ma sirkal noketo ne penj mano mar KJSEA kako none mutieke molande, kendo ok waneno achiel kuom gigo mane wacho ni en mar golo piem e sikunde mondo mi japuonjre ogol agola macha ma intiere godo. Ok wane ka ji oketo matawi e school buses kendo ji opong'o ndara ka ji sherekea to ng'ato ng'eyo gima nyathine oyudo nyaka sani kama gintiere. Erokamano Cleopas. Anya wacho kaka ng'ato ma osebedo ka invest e weche mag somo ni mae gima berie ma anyalo wacho nalemo mana ne sirikal mondo obed gi iwacho na ability mar support system manyien mar education, nikech gini ncha koro nochopo kama ok ne en somo to ne en ni ang'o minyalo bedo ni yude e karatas miwuok kaka certificate, nikech iyudo ka nyithindwa mang'eny koro nyochopo kama nyalo bedo ni nyathi oyudo A, nyathi oyudo B, nyathi oyudo marks mambele go, to nyathi kara nomiye gima ne ok oromo kode. Omiyo anyalo wacho ni results koro manyo wuok ni ang'e ni pod obago ji mang'eny, kendo parents mang'eny bende nyalo penjere ni to ang'o miyo ok wane kata na ringo e street kata ringo e sikunde kaka yande nitie. Aneno ni mae gima kaka onego be ni entie, kendo grading system ma jogi mokwongo nyicha ne waparo ni gini to bende odhi wuok kaka, nikech nyicha nitie challenges mang'eny kaluwore gi gik ma dwaro ni mondo nwaket in place
mondo bed ni nyithindo yudo gik ma idwaro. To ma e gima kaka school, Dominion Model School, nyocha no make sure ni waketo in place nyithindo ka weche mag labs, weche mag iyudo ne oketnegi sani koro ne gitimo weche gik moko kaka kompyuta. Matiende ni skunde ne dwaro ni mondo obed koikore e yo makare. And then penj manyo nitie ni en penj maber, to nikech ok en penj manyo biro mana mogik ni kende. Inyudo ka ne en 60% kende manyo gitimo. 40% gisebedo ka gitimo kama nyum pok ochopo. Matiende ni nyathi ok wanyalo wacho ni penj ni kende mogik ni samoro nyo nitie iluwacho ni ginene failure moro madinye bedie ma korka jopuonj kata korka school or wache moko wuok ni penj nyokwal. To mae kanyocha ok iber to nyaka sani nye dhi neno ni kanyocha ber to ni ber, kanyocha ok iber to chakre chien kacha kanyocha ne une sikul pod usomo nyaka chop kama koro nyo gitimo penj. Omiyo an amor gi system mar CBE makoro wan go sani ni omiyo nyathi yudo gima onego beni mane gima oyudo. And then machielo en ni nyathi koro oyiero gima oneno ka dhi konye mbele kacha, mok ni en ni wachuno nyathi gi results to ni samoro bende ne chopo kama koro wach mar computation omiyo jomoko ne timo extra ordinary things miyudo ka koro penjo kwal to ka nyathi odhi oyudo koro odhi otimo kata medicine. To kodhi otimo medicine to yudo ni ok onyal, to en mana nikech ang'o noyudo gima ok nonego yudi. Omiyo amor ahinya gi system masani dhi mbele. Kamana ahinya. Feva, antiere iri kar kae. In gi geno mane ka isudo mbele, nitie pathways mopogore opogore. Ng'eni nitiere strengths ma ng'ato nyalo bedo godo, ma ide bedo kata wacho ni adwa donjo e science, adwa dhi e arts, adwa dhi e sports, just koso nitiere kore nikech adieri kirango duoko mari kuom duoko gi duto ma intie kacha gi wacho ni exceeding expectation 1 kata EE1 kwano mari ne ni malo ahinya, kwano mari chali ochopo kacha en 8 wacho ni kacha yude maximum koso intie kode yo machal nade. Lek mane ma intiere godo koro kisomo? Okay, pathway ma kalo en STEM. Nikech adwaro bedo aeronautical engineer. Mane no? Engineer mar ndege. Iluonge nade? Aeronautical engineer. Nyapora mogo jwangi. Monda team engineering matin. Abedo employed matin monda ang'eyo kaka gino timre. Kasta chako my own airline, Keta Airways. Do mano korele, koro mano keta family name. Koro kanyo kawa kawate, koro ngi ndege ukendu. Bas. Kasta dhi abedo president matin. President mar Kenya. Lek maber ahinya kama gintiere kar kae. En lek mapono no wuok kanye ahinya mar donjo engineering kae. Lwasi mano ma osebedo kata kurango onya bede sikul, gigo mosebedo kutime school, nitie science congress moko mantie kaka sani kori donjo senior secondary school. Nojo neno giga secondary school machon ka nitie science congress mathoth. Primary schools bende bedo kata ka gintiere kodgi achiel kachiel. Sani kama intiere ka lek mar donjo timo engineering ni ilose ka intiere junior school kai koso en gimoro modonjo koro ka kuri tieko? Alose ka ane junior school. Ing'eyo ahero mathematics gi science. Kanyo atimo maber kabisa. Mano the main thing that made me to choose that pathway. Nikech mathematics yudo ka ng'ato o construct ndege, the structure, using different shapes and many things. That is what made me to be interested in engineering and science. Ahero science kabisa gi mathematics. Koso mama nokoni
nogoni mbaka min favor tell yet wakae mar mondo mi ikonwa be samoro ng'ato wacho ni an adhi timo engineering nikech mama adhi timo daktari nikech mama kata baba dani mondo mi abed mar kar kae influence mari mibedo godo e course ma pono no yiero kata support mare dipono wuok kure nikech kosedo degree no to wacho ni sawa aboka utakelne mama dala kata da tim giga moko aseneno thoth gik machal kamago katimre koro as a parent aneno ni nyathi iwe aweya timo gima timo to in isire mondo ochope talanta ma Nyasaye oketo kuome no mondo tim gima en machunye dwaro nikech aseneno mang'eny ka ng'ato timo gimoro nikech gini ne nie family wa tabe koro adwaro ni nyathina nyaka tim gima ne nie family wani to chopo kama koro nyathi neno ni gik mana timogi atimo nikech janyuol ne dwaro lakini chunya to gigi onge koro ka nyathi oyiero moneno ni mae manyalo timo tisira timedo pako Nyasaye tinyise ni nyathini gimoneno mbele ni Nyasaye osire mondo med andama moro mondo tim gima ber neno to an kaka janyuol be mor janyuol mora mora en neno ka nyathi dhi maber every parent berne en neno ni nyathi succeed that is the greatest investment ma janyuol nyalo miyo nyathine yes kanya kamentiere oneko sirgi yo mane Thomas Agutu nikech kae en ranyisi moneno mag nyithindo mawuok mayiero courses magi monego bende gidhiye the traditional national schools ka sani bende gintie gi pathways magi monego bende gitimo lwasi gintiere nyathi okalo nikech jok mantiere sikunde gi thoth giro ka giyudo 100% transition bende ni gino madhi neno sani kidieny ma wantie go ni ma jok motimo KJSEA ma die senior school mokwongo ka 100% transition en gimoro manya bedo ni en adieri e kindo nikech okora niero ng'ato oseyudo mage oyudo exceeding expectation 1 kata 2 kata commit nyaka expectation to okodhi e thuolo machielo mano madhi nyime ko school erokamano anyalo wacho ni onego wakony nyithiwa kod parents masani nyithindgi otimo penj mokwongo anyalo wacho ni kaka school wabro konyo jonyuol mondo gi understand gik ma nyithindo yudo kaluwore gi grading system masani mar ariyo gima anyalo wacho ga Cleopas ni duong' ahinya en ni nyithindo masani dwa wuok madhi e senior high school gi ng'enygi iyudo ka nyathi okalo maber to biro chopo kama dhiro owuok maduong' ma nyathi onge pesa ma dang' odhigo sikul to nikech skunde gi te ichulo e school fees omiyo support maduong' ma jowa anyalo kwa jowa duto kaka jonagi kuonde ma wantie nyithindo motimo maber kik wawe nyithindowa gi beda ni en nyathi ok nyal dhi skul mano to onge tiende kata mana celebrate ka onge kaka wanyalo konyo nyithindowa gi eki mondo ibed ni en ginyalo dhi skunde ma gibiro luong gie kata 100% transition obeti ni nyithindo adieri odhi skunde gi to nyithindo gi ok dhi somo nono omiyo an gima duong' manyalo wacho manyalo keto mbele ni mokwongo chakre gi individuals to wadonje organizations kaka Nyogaya Foundation watemo kaka wanyalo sani wan gi nyithindo karibu nyithindo 90 manie high school moko benie college to iyudo ni watimo wanyalo mana timo kar mwanyalo to ok wanyal timo kawo nyithindo duto koro ka wanymako kaka jokanyanam mondo nyithiwagi kata obedo ne gisekalo ba ibiro luongi mondo gidhi e skunde kendo gidhi e skunde mabeyo tibiro yudo ka midhiro moko pod nitie yudo ka nyathi ni dala parent gi kaka tere sikul to nikech kuonde gi nyaka wachule e pesa omiyo mane gima duong' ahinya mabiro bet mbele ka support ma nyithindo gi biro dwaro ka osebed noseluongi ni mondo gidhi kuonde ilagi mano ka gisedonjo koro kendo support moko wang'iyo kaka ere kaka dong' obed gi buge ere kaka dang' oyud kaka gik midwaro ma skul dwaro mondo bed go kuondego maga paro ni mondo wang'iuru ae mondo nyithindwa gi wakony ochop lek magintiego chieng' moro
iwacho ni mane lek mag ji duto kendo kata sani jopuonjre maneno chenro odiochieng' ma kawuono en mana mar kono upuoch gi pak kuom tich makare. Ote gi pod medo donjo ka achiel kuom gi wacho ni wan ok wawinj kata wach mar CBC no chal nade, wach mar EE1 EE2 nitie ME bende gima moko kama gintiere magi to tiende nang'o kama intiere kar ka beda ka ang'o bed ka kendo ka wakoloni mana maling'ling mantiere iye ka ang'o gini monego bed ni rango pathways gi to gin mage mantiere kama jok moko bende nyalo thuolo mar mondo mi gidonje to siro jopuonjre gi gin mage ma pod onyalo bedo kaka warango en saa 4:30 wakaw yweyo kik idhi mabor. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema Sasa. View Sasa. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Pata huu wimbo wa Matendo kama sikiza tune yako. Bonyeza *860 *417. Kumbuka, Citizen ndiyo nyumbani kwa wasanii wote. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiro mang'eny mabiro e ngima dhano. This festive season, find your balance in Bali, where sacred temples, ocean waves, and warm hearts welcome you home. Because peace isn't found, it is felt in the slow mornings, quiet sunset, and shared smiles. From just $2,030 per person sharing, enjoy 5 serene nights of tropical beauty, island culture, and soulful connection. Breathe in the calm and carry it home. View Travel, moments that matter, memories that last. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Nyakora mogo jong machini kendo wantiere karka chenro mar rupeny mar mbakoro mudhi nyime kendo kwarange kachiel awacho kata ni nitie penjo kachiel koda ka weche mamoko ma pod donjo e mbui magwa mag Ramogi TV pole mana mos ka wasudo kode kae. Wacho jogo mosebedo kaka ndikonwa akala ne ote magi achiel kachiel jogo ma kale mbui mar Facebook wacho ni ero wantiere ka mos na director Tom Agutu kanestio karkanyo poch gi paka ahinya gintiere alwora mandhiwa. Erokamano. Ramon Rains wacho ni asedonjo to kae kendo antiere kae kod Steve Gagi kawuok Migori. Erokamano ahinya. Mbogi Tony Kajwang asedonjo to erokamano. Ote mamoko ma pod donjo kar kae mamoko kaka SMS line wa menari adeka uchelo nono akala ni kuom gi kae kamoko kuom gi osechako oro. Ote gi George Benja wuoda koduogo wacho ni aluo twak makare kabisa kantiere koduogo North Kanyamkago kae. Erokamano. Inine Lazaro Kanyamboko wacho ni
jonyuol pok ong'eyo design maginyalo rango go duoko mago mag KJSEA mag fweny ka nyathi otimo maber kata en bongo lala. Wacho ni it will take them sometimes mana kaka ng'ama neo wacho ng'ama nonyiewo simu manyien mapod okia settings mage mano ae kaka 844 ne othago mano our parents in Lazaro Kanyambok Makario Bangi Jamaguje Kanyadaistero kamanyo kumote mari Odhiambo Joseph Kombo wacho ni mara lego agulu duoko mara KJSEA ni to anto baga ahinya. Sirkal be poko kawo thuologi mano mar loso kendo keto kare weche mag somo makare. Wuoda lego wuoda lego agulu wacho ni oweya haya kiweya kanyo to ok wawinjo ote miketo. Wacho ni sirkal poko kawo thuologi mano mar loso kendo keto kare weche mag somo mar mondo mi bende onegi ni gichopo kare dieri. Thomas Agutu achako kodi atielo ni mara ariyo mar chenro mar mbakoromo kaka orango nono duoko makamagi. Nyaka sani osebedo kata kiwache ni mokwongo ni en duoko maponono nyiso adieri gima japuonjre osebedo kacha katimo kendo kama osebede kacha koluwe achiel kachiel ni to gin nade mane thuolo magintiere. Mokwongo japuonjre yudo duoko kaluwore kod gino tich makare manoketo ka. Bende sirkal oseloso lwasi ni obed makare ni japuonjre piny Kenya ka. Bende ne skul mano mar sirkal, bende skul mano mag ji giwegi thuolo gi pod nitiere kar kae mar sirkal maro ni omenda bende ochwale kinde madwarore ne sikunde mamoko nikech ok nyithindo duto mantie sikunde mag ji giwegi, moko nitie sikunde mag sirkal. To no ka duoko bende biro e yore mopogore opogore. Kamano Cleopas, kami wuoyino aparo ni en a very big challenge kata obedo ni system masani awacho ni ber ni obiro nwa kendo awacho ni en gima biro miyo nyithiwa yud gik ma onego bed ni giyudo kaluwore gi penj ma gitimo. To anyalo wacho ni nyithindo masani gimoro nitie ni by the grace of God gikala kata gitimo penj gi ng'wono mar Nyasaye no. To nikech sikunde mang'eny pok nyoyudo ikruok makare. Achiedh manadi osebedo e sikunde mopogore opogore kendo iwinjo ka kata mana pesa ma sikunde yudo mag sirikal ok donje yo makare. To kamano pod obedo ni ok donje yo makare to skul bende pok noikore. Tiyudo ka mane gima nyalo miyo koro wapenjre sani to karanyo gitimo penje e yo mane. To nikech assessment monego bed ni nyithindo gi timo ma is part mar penj manyo gitimo makoro mogikni. Onego bed ni nyathi ka en gin sciences gitiyo gi gik moko kaka lab. Anyalo wacho ni skul ka chiwo ranyisi kaka Dominion Model School mantie Ndhiwa en skul achiel kuom skunde mosetemo ba nyo oketo gik moko kaka science labs manyalo konyo nyithindo e yo ginene subjects kaka mag sciences nikech nitie gik mang'eny miyudo ka nyithindo koro nyaka dhi kuonde ilago mondo gitim gik ma practicals. To ka onge gik makamagi to nyithindo ok nyal. Iwacho ni nyathi dwaro kawo chiemoro no kawo gimino kaka subject kaka computer. Sama idwano dhi otim gik makamagi to iwuonge computer sikul ni nyithindo mana mar simb japuonj ema samoro dipoko ng'isi go gimoro. Matiende ni skul ilani ok en skul ma nyithindo koro nyalo bedo ni nyalo time maber. Omiyo midhiero makamano pod nitie ma an kora private school tang'eni inyayudo ka ng'ato temo matek baket gik moko ilago kaka ranyisi mwachiwo mar Dominion Model School ni gik makamagi nitie kendo science lab bende nitie ma nyithindo nyalo tiyogo. Sikunde mag sirikal ka sirikal nyalo temo kata partnership moko bed iluongo ni PP private partnership mag ginyalo timo gi stakeholders mopogore opogore manyalo miyo nyithindo gine
ni sikul obed gi gik makamagi. King'iyo ni sani gin gi arts and sports. Maintain sports and what? Sports and arts. Ma yudo ka nyathi onego beni ipuonjo koberie football. Ti onego beni gin gi field mana maber maduong' menyalo ka nyithindo kodhie tipuonjo gi gigo practically. Ka nyathi berie gik mopogore opogore ma inyalo yud mana pap oko kucha. Nyaka waket facilities gite ma iyudo ka japuonji mari arts kowuok ni dhi gi nyithindo en sach puonj ok kaka wan watime chon iyudo ka wadhi e pap to pap no en mana mari wadwariere wasebet ahinya. To sani koro biro ni jogi talent mag nyithindo pogore opogore. To wang'iyo ni nitie ji mang'eny ma sani uchiemo nikech ng'wech, uchiemo nikech tiende, ung'e go mpira, uchiemo nikech gik mopogore opogore monyalo timo physical body to koberie class. Koro kaka school onego beni waketo gigi kata school keto gik ma facilities makamagi ma japuonj kowuok gi nyithindo kodhigo kama to yudo kako puonjogi practically kinyisogi kendo gibe gitimo. To magi pod onge skunde mang'eny to moloyo mag sirikal gigi pod onge kik wawuondre. To akwayo ni gini ber lakini sirikal do medie jingo moro matin mondo bed ni ginyalo keto gik makamagi bachop kama skunde nyithindo madhi e skunde bilagi nyalo bedo gi ber ma bende wayudo kata giyude private schools moko. Erokamano Nyafeva ntiere ire igo mbaka kod mbesegi manotimo go penj kata jogo mane nie skunde mag sirikal kata mag ji giwegi. Challenge maduong' ahinya e kit somo ni do bende mane ma iwinjo kata ma kono ne isebedo kata kirado gi mbesegi moto koni ni wan skunde onge kata lab, skunde onge kata pap, wan wasomo mana 13th floor kata wantiere 4th floor kama wantiere pap mantiere mana kadok dala. Bende changamoto machal kamagi bende ntiere e kind mamoko mapono ni sewinjo nyakonwa ma jopuonjre ma otimo penj mokwongo mar KJSEA ni okadho. Challenges masewinjo e skul moko ni en inyalo yudo skul moko onge kata science lab monyalo timo practices or practicals which are in the books, and that is a very big challenge when it comes to KJSEA. Skul moko onge lab, koro nyathi odhie page to kia kata Bunsen bana enang'o ineno. Mano challenges masewinjo gi skul moko onge kata field maduong', but Dominion en gi gigo te, nyaka computer lab which is fully equipped and science lab. Koro learning osebedo easy nikech Dominion en gi gigo te. Kendo wacho ni ka en thuolo ma jok moko bedo ka to sirikal pod iseyo. Tabitha ka irange achiel kachiel ni to sirikal nigi ting' mare, jonyuol nigi ting' mage, sikul nigi ting' mage. Sirikal mar Kenya osetemo ahinya chwalo ote ni mano mar CBC mondo mi oganda winje. Nyaka sani woni nitie rem moro amora mantiere monego rede nikech wacho ni somo en ratiro mar ng'ato. To jomoko nyabedo ni yude maber kaka jogo man Dominion, jogo man Zaverian Kisumu, jogo mantiere kuonde mopogore opogore. Tiyudo ka en gimoro monego bed ni keto ji obed kumoro achiel. Iyudo ni sani sirikal oserem timo mayo mane? An kuma ka janyuol aneno ni CBE ni ber sana nikech mana kaka director owacho inwang'o ni nyathi nwang'o gima oromo kode. Nitie onge gimoro mani mai omi gima ok onego bed ni onwang'o. Kila ng'ato nwang'o mana pokne monwang'o kaka onwang'e e kaka obonwang'e. Lakini kuom sirikal pod aneno ka nitie rem nikech mana kaka owacho be nitie kama onge lab go, onge pap, onge kata mana computer gineno. So inwang'o ka nyathini nyalo timo gigi theory but the practical part of it ok onyal timo nikech rem magino. To at the same time inwang'o ka nyathini be oa family mok onyal, min gi ok nyal, wuon gi ok nyal, ama is a less vulnerable nyathi
doesn't have a guidance mabe understand gik madhi mbele gi. So ino karem no ni kanyo nikech nyathi ni kanyo fine, lakini gik monego bed ni jiwe mondo medo somo ni maber oonge kodgi. To mana kako nyiswa ni jibe onego riure, kose riure ka jo nam mondo nwang'ie kaka ginyalo jiwo nyithindo gi to gisiro gi be mondo in the society ma jo kanam kik bedie ni nyithindo mang'eny odhi e skul kata mana CBC no to onge kaka nyalo dhi mbele. Mana kako nyiswa mpira no ni kanyo, wer ni kanyo, nitie gik mopogre opogre, lakini konge ng'ama nyalo mako nyathini mondo nyise kata oponi osomo mochopo mana kai kamochopie sani ni grade 9 ni, to onge ng'ama nyalo jiwe talent manyase oketo kuome manyalo miye mondo dhi mbele gimo timo no. Wa end up nwang'o ni nyithindo gi koro beta kanyo, they have nowhere to go to. Koro momiyo kaka wan be a society, kaka jonyuol gi sirikal be ok nyal timo gigi te. Nyaka ginwang'e jomoko be mamako masiro gi mondo omed gini bed mayot kuomgi. Nikech ka wadhi somo, nitie thieth, nitie kata bara pur, nitie gik mang'eny. So kwa keto gigi ni sirikal kende mwang'iyo mondo konywa e somo ni, then wabonwang'o rem mang'eny. Yes. Wacho ni en rem pod medo mana biro. Yes. E kinde ka kinde ahinya sama jonyuol bende medo mar mondo gigi ochop kare. To pod kantiere iri ma min favor, nitiere sani mokwongo iwacho ni en bedo kod ng'eyo. Iwacho ni jonyuol moko kiae kata ni gintie yo mane. Ang'o ma deponi kelo kia machalo kama? Jonyuol ok dhi e sikul non report mago mag nyithindegi, initime yo machal nade e kinde mar mondo mi koro results ero duogo tikoni kacha ni ero results moyudo ni ero en exceeding expectation 1 ma en to je meeting expectation e kinde gi jonyuol mamoko gin absent samoro e sikunde benda bila gintiere kichopo kodgi e skul. I think remani kanyo mana kakwa sebet inwango ni janyuol is so much busy makia kata nyathi timo nang'o. Okonyal kata dhi e skul, okonyal kata ng'iyo homework nyathi, okonyal ng'iyo gimoro amora. Enena kanyo, ante katika ni nyathi odhi e skul, achulo ne school fees, odhi oduogo gimotimo, gi kaka sani be somo olokre ni. Nitie parents manyaka sani anyalo wacho, nikia kata gima dhi mbele. Nikech gikia kata ni jisomo, kata ka nyathi obiro gi homework, ikia kata ni chako kanye tidhi kanye. Inyise ni timati ma japuonj kaka no puonji no dhi uboromo mbele ase chulo school fees mondo japuonj mano tije. Koni neno ni interest ma janyuol be ongego mondo ng'e kata mana dhi e skul ing'e ni kit nyathina ni to chal nadi. In nyathi min go e ot cha opogre gi nyathi mani e skul cha. Emomiyo kelo gajruok mathiso gi. But if we even commit ourselves nikech adier somo lokre sechegi. Gik mana somo ka ok gin ma nyithindo somo sani ni. But unless you develop interest cha mondi be ing'e kata idhi bed gi japuonj, inyis japuonj ni kae to dhi nadi kama nyisa be pimna ma kata ka dhi gi nyathi e ot tang'e ni homework ni nitie kaka bo puonje mondo abed nang'eyo gima dhi mbele. Ineno to jonyuol moko ni mana kanyo kaka sani wacho ni gikia gima dhi mbele. How will you know? Kini won ikia kata you've never known. Imagine, it's even, let me just be arrogant a bit. It's so funny because imagine a child being from class 1, grade 1, kata nyaka sani, it was just a mapenje work ni, emikia ni exceeding ni, meeting expectation, ikiane nango. Then there's something wrong somewhere. Yes, there's something somewhere that is wrong. Okinyal beta nikech kata penj manyithindo sebedo katimo, I think the rating is the same. Nitie meeting expectation, approaching, nitie below, nitie exceeding. Then if you say ikia gima dhi mbele, then ibe an absent parent. Because this is the way this thing has been all around, grading me. Kane somo machoncha olokre. This is what has already been there. So for a parent to say I don't understand, then there's a problem somewhere. A problem ni. Ibridge problem ni nade. Thomas Agutu. Nikech kama kwongo ingi
jonyuol mabiro mane sikul ma obedo osiepe sikul to nitie moko maonge owe mana nyithindo kacha to aneno gimoko kata university ka koro kanochopo kata ng'abini graduation onge in kacha jodala uto nitiere kipenjo giwacho ni an achulo fini kenda na bede skul ka janyuol na samoro onge bor mar piny miyo gichopi moko bende nitiere skunde moko gin boarding nyithindo moko mapono wuok e piny Tanzania moko wuok e Uganda mago ma jonyuol gi nyaka kaw kinde malach kapok ochopo mano bende ok en excuse moromo mar janyuol kik chopi e kinde ma urakori kod jonyuol kod jopuonj kama tudruok e kind janyuol japuonjre kod japuonj gi japuonj e sikul obed nade kata e kinde mabiro koro lot mar ariyo madhi timo kejese. Erokamano. Gima nyalo wacho kana ane driving school no wacho no waga ni samiriembe ndara bed king'eyo ni you are taking care of ng'ama ni mbele ni gi ng'ama ni e toki. Charles school bende wan gi jopuonj to wan gi nyithindo to parents bende nitie ka. Gima watimo kaka school mo waneno kosekonyowa en ni samochik ni nitie parents day, it is more than a parent day. To en sama kare ma waluongo jonyuol ma sama jonyuol bende obiro to waketo kata waluongo joma oko man gi lony e weche mag molok higa makoro nyokal makalo ni nyo wase realize ni en system manyien ko pimo ne jonyuol gima is expected of them to gini dhi miyowa challenge mbele ka to nikech gini en teacher parent kod student or pupil whatever participation maka jonyuol are missing to wadhi yudo ka wadhi bedo gi chandruok. Koro gima wasebedo ka watimo en ni opportunity moro amora mwayudo ka jonyuol biro kata biro e sikul to waluongo ji kaka molony e yore makamagi to gine ma giwuoyonwa gi jonyuol kendo gipimo negi mondo gibed ni ginyalo understand wechegi. Tadieri yudo ka laxity moro betiega inya yudo ka school nyalo wacho kata moro nyalo wacho molodo public schools gik makamagi samoro depend gi head teacher en emo nyalo ng'iyo ni to bende onego bed na pimo ne jonyuol wechegi koso jonyuol ma absent gi. Koro ere kaka wa make sure ni jonyuol owinjo wechegi. Why insist ni sama idwaro janyuol nyaka bi e school, janyuol nyaka bed e school mana kaka wa seche ma idwaro pesa ma nyathi onego bed ni chulo e kaka seche ma wadwaro janyuol machal maka gima nyathi oowa balance moro to sama waneno ka janyuol ok bi koro wa find a way makata koko biro chieng' idwaro janyuol teni to wapango gi nyathi kata wapango wuocho ne janyuol ba janyuol bi e school ka nitie wach moro ma janyuol nyalo penjo to watemo matek mondo seche ilago ema janyuol nyaka ng'eye kendo nyaka wapim negi mondo nego bed ni seche ma nyithindo dok dala to gik ma oorgi ni janyuol onego bed ni miyogi ginyalo yudo yo makare. Nono tadier pod nitie parents ma pod kia weche mag CBC kata CBE. Erokamano. Kamano ahinya. Antiere iri mondo ayud wach mogik kod geno ma intiere godo kisuru nyime kidonje senior school favor nyaka sani kalo isekalo ting' ma pod intiere godo mbele ka mar somo matek kendo mar loko ngimani iwuon kod mag jogo bende mantiere alwora mari. Wach mari mogik debed mane geno mane ma intiere godo? Wach mara mogik gik manyalo wacho ni in ka nyathi nyaki bedo serious matin e gik somo nikech CBC is very free to everyone. Kidwa bedo footballer, cameraman, the teaching is there in junior secondary. Koro kidhi e senior isekao path midhi timo gi career midwa timo. So junior, you just do the introduction, take your time in what you want. It's just like form 1 844 or gitimo introduction
kastika giminya timo dongi. So that is what I can tell the learners out there. And CBC, the grading system is very easy. You do E and A, MEB, AEC, BE, which is the least, and D. Koro, in every grading we have 1, 2. Koro yudo ka E and A, E1 obedo A plain, E2 minor. Gino yom kamano. Oyom. Agoli ero kawara inya. Yudo wach mogik mede ka woko mama Tabitha. An kakora anyalo wacho ni ka jonyuol onego wabed serious matis nikech onge tiende ni chulo nyathi school fees itere school and you're not interested neno ni ang'o matimre school kanyo. So at the end of the day, I'm just asking parents mondo wabedie joma dwa ng'e gik madhi mbele nikech kipenja anyalo be nasiemi tana won ere kara masetimo mondo beni ine makari nigi rem. Onego beni wakau karwa makata ka I'm pointing a finger at you kara asetimo ine makari orem. Yes. Erokamana inya. Ntie utemo donjo karaka ngene tiko kode ka gi director Thomas Agutu. Majojo kelo jabondo. Wacho ni Morning Cleophas Mosna director Thomas Kanyo amtudi nika uokra kombe school kae. Nyithindo otemo timo penj maber e skundwa ma Obaga. Problem en ni jonyuol mang'eny pod ok winj duoko mag CBE. Odhi mbele ka ote machielo mar Ouko Nyadida Lucas amora ahinya penja jomarie ke studio kanyo ni kopogore gi school based talent identification mowacho ni an internal assessment gin programs mage ma society nyalo loso mondo mi okonye yore kaka mag fwenyo pok mag nyithindwa, programs that are healthy and CBE accepted. Ma an wacho Ouko Nyadida Lucas ka entiere Katito ikin mamoko bende mantiere minyalo duoko ka kimia wach mari mogik Thomas. Erokamano kuom Dungo Kelo mawinjo kowacho wach kaka skunde otimo maber. Obaga kod Rakombe mago skunde magweng'wa wago erokamano. Anyalo wacho ni mana gima watemo wacho sani ni wateme wuoyo gi jonyuol kendo ka ber to head teacher nyalo luongo parents mana chieng' ma gidwaro wuoyo kodgi yo makamagi nikech gigi biro kelo weche. Ka wayudo ni gima system ma wantie go sani dwaro ni janyuol nyaka bedie. Oro that would be my advice. To machielo and programs manyalo chako TVET obiro gi program maber kabisa. Matene sani kata nyathi mogik 8 bang' ma kanyo oberie gimoro onyalo yudo kama odhi otime program moro monyaduogo onyalo konye weche mag salunde, weche mag bedo jo mechanics, opogore gik mag nyathi nyalo timo gi lwedo magi wanyalo chako e community. Wan kaka Nyogaya Foundation anyalo wacho ni wachako programs to moloyo wasechake gi joma mine ma wan gi wan gi school of hairdressing, wan gi tailoring school, to magi timo mana ni mondo omed konyo community. Koro mogik manyalo wacho ne nyikwara mogi ni somo chopo kama kokibedo gimiluongo ni intentional to nyathi ok nyal kal. Tier nyathi kama nyathi nyalo yude gik moko monyalo tiyogo. Otherwise erokamano. Nyasaye mondo we wish you a Merry Christmas. Nyithindo mokel Dominion Model School mondo wapuonjnu kendo nyithindo yud gik ma gidwaro. Erokamano ahinya. Ng'ere waboyudo thuolo bende kido thuolo tibiro kata mimera Mugi TV wala mar wacho ni back to school. Twera Mugi TV koro kuna kaka ne school mudhi attend ma Dominion Model School mano kama gintiere kale losi achiel kachiel. Nyakoro Mugi joma ne makelo giko mar chenro kinyi ni manka wuone chenro mar mbako romantiere kai kod japuonjre ma bende timo penj mar KJSEA wiro duoko mare mano John Favor
kachiel koda ka mamagi mano Tabitha Keta kachiel koda ka jalony e weche mag somo kendo jaket bondo e sekta mar somo Thomas Agutu. Erokamano kuom bedo kod okinyi ma kawuono inya kwara moge jwang Nyasaye mondo mi bedo kod waradi kiny e chenro mar piny kon bako romo nyinga Cleophas Oluoch jagisumo kanya kwar mokiew nyaka sango oriti masane.